Jokanyo e sekta mar wuoth e kaunti ma Siaya seyo tend kaunti no kuom deko mar gedo mar kar chungo geche. Gedo mar tesend nyamburko mating'o jowuoth nochakore 2018 to pok orumo nyaka sani. Jodak wacho ni kar chungo geche no chalo mana gunda e kinde ma geche kod apiko tichungo mana e geng apaya manie boma no. Boma ma Siaya e log tich mar kaunti ma Siaya. Tend kaunti no osebedo ka bero lwasi mar boma no, kama oting'o loso kuonde yweyo mayom kaka Governor Park kod Ahindi Park e kind mamoko. Mopogore kod roundabout ma bende nonyuolo paro mopogore opogore, tend kaunti ma Siaya koro tiso apeini nyinge, ahinya kaka rapar ne jotelo mosekelo lokruok e kind oganda. Ndara mokwongo nego bende en two way. Ing'ido ka ndara diny to Siaya street no gingo dinga street kidhiyo gingo dinga ma Kisubi bro en kama malach ma business timre maber. Koro mano mbele nikech sani kata kwarango ka stage sani dhano loko mana cho. Vana orengo mondo rangi wa stage ni. Olo stage mondo gache we chungi dho mwisho. Gache ubika mondo abiria obedni ko moa Kisumu loro kama dhi kata Busia loro kae mondo kwan kaka jo boda be wanyalo yudo tich sama stage ni tiyo. Mago duto ler kendo ber. Mak mana ni jodak kod johala ywak ni kar chungo geche ma Siaya to kelo wich kuot. Mado wacho stage ni en wich kuot kuom jo Siaya. Ka warango pesa manokete stage ni wakia nodhi kanyo nikech tich otire nus. Ok en tich maler. Kirango kabros moket ka tiyudo ni mtokni pok ochako ringe lakini gin gik mamuk. Mtaro mag tero pi be olosie mondo ka koth ochwe pi owe chung e ndara. Ndara no onego bedne ndara maler ma ji ka wuothe. To yudo kuma kata jotielo be nigi nafas gi mawuothe, jotielo ok riwre gi jopiko gi jomtokni e dier ndara. Kata obedo ni nochak gere higni ma hawa bich mokalo, tesend geche ma Siaya chalo gunda. Mae headquarter mar Siaya County. To mae kama sani luongo ni e chien mogik. Nikech kirango sani kidhi bondo nigi stage. Mane no seger boserumo. Kendo sani tiyo. Kidhi yala nigi stage. Magache luoro kanyo to donje. To kibira lego usonga ma en headquarter mar Siaya County to stage chal gunda ma dhano no dar boweyo. Jokanyo e sekta mar wuoth dwaro ni tend kaunti ma Siaya oru kendo otiek gedo mar kar chungo geche no mondo gidare apeini kama gidire kod jo apiko gi jowuoth mamoko. Sani wan wahao higa. Pok aneno kata ka gavana usi chuny boma ma Siaya one kaka Siaya chal. Pok anene gwanga. Ok ang'en bende en ga office kato onge. Mane momiyo koro wawacho no jogi dwanu watimni gi maandamano. Wadwaro ni jo PSV, jo boda, akina mama mboga duto mano singni siro, wadhi uri maandamano mondo sirikal ma Siaya ong'e na lego usonga, onge stage, alego usonga, onge chiro ma modern, alego usonga ilongo nango stadium be pok odibano, pok orumo. Jopiny osingo mar ng'anyo kaka yor sundo tend kaunti ma Siaya mondo otiek chenro mag dongruok ma sani ochung' e kaunti no. Ray Polo, Ramogi TV. Sirikal kaunti